service mano mara puonjo ara ne county Masiaya. County Masiaya ntie jotelo mabe ang'em ber ni ntiere bwo telo mano mara Kelo Misori. Waranga ne chal mar wach bende county Masiaya ni to jopuonj dache machal nade. Owinja ne kaka no pang twak maka makon jafombo adwa Steve Biko. Ginyinga iluonga ne Jagoro Richard Owuor Agot. An Wood Siaka kendo gie sani an jagoro mar union mar jopuonj miluongo gi dho ngere ni KUPPET. Sirikal nyicho setemo mogolo pesa. Kendo ne congratulate sirikal e pesa mane gigolo mano chulgo examiners, mano the marking mar exams. But nyaka sani invigilators, supervisors, the center managers have not been paid their dues by the Kenya National Examination Council. To contract mar marking, the contract mar supervision, and mar NEC gi jopuonj. To be japuonj emong'eyo what it takes. Kendo jopuonj ema nyaka tim gini. Omiyo wan wakwayo NEC ni mondo gi release supervisors, gi invigilators, gi center managers, nikech in the next 2 months they need their services in the management of exams. Somo manyien mar CBE oken mana puonjo kende. Nitiere periodical assessments mitimo. Ai bende nitiere a lot of things mabedo uploaded e mbui ma otudre kod somo no. Koro machielo ma wantiere godo kaka midhiero mana koluwe kod weche mag jopuonj no. Jopuonj ma bende nitiere are demotivated. Nitiere jopuonjewa ma ondiki e yo miluongo ni internship. Gino ma chik ok opuodho ahinya kalure gi ng'eto mar doho. Internship en part mar training. To mae japuonj ma osetimo tiegruok mare mani nyaka kod gimiluongo ni TSC number. Tiende ni duol mandiko jopuonj miluongo ni TSC osepuodhe mowacho ni jalni oromo puonjo. Koro ndike kaka intern ni chule siling 17,000 ok ber. Wago ni sirikal erokamano. Nyaka gie sama wawuoyeni sirikal ni oselando confirmation mar the first cohort mar intern teachers jopuonji 20,000 to pod nitiere 24,000 moko modong'. Wawacho ni mondo ondik gi e yo mongirore mondo gipuonj ka chunygi ohuyanga. Nyakoro mo joma manoparo mawuok e county Masiaya.